Ano mane kama weche moro mar buch jopiny. Ibida uru. Ang penya to kara ini timago. Josiang ne penya to kara ipango kodo nago. To kara kare uru mus baba. Ero kamano Trevor. Mokwongo ero kamano ne Royal Media osebedo very kind this year. Ko luongo wa kendo luonga biro kae kata Ramogi kae. Jotendu te Nyasaye mondo gwedhu. Kendo jowinjo wate kuonde mauntiere duto te counties wa ma Kaluo Nyasaye mondo gwedhu gi family ute ka wadhi Christmas kama. Obedi ye Christmas mang'won to kwayo na maduong' kabisa en ni kik iriemb nyamburko ka wi ok liw kendo wangi ni ok nen maber. Kech neno ka sani apaya ok beyo kendo wawito ngima mar osiepe wa gi jo family wa mang'eny kabisa. Ka in state ma ok inyal dhi nyamburko maber nikech ise pigia mwili yako pole gone dendi mos to wewe nyamburko eninde ye kati luongo osiepni moro kati kao namba na mondo iona simu nyisa no sido anka urna ng'ato mondo bio manikech wadwari 2026 kaka intiere no mondo wakonyre gi Rais William Ruto gi governors wa tetete kuonde magintie mondo wager Kenya ni kaluwore gi challenges ma wasedhi samoro fuko be onge kata gi gimoro 2026 walamo Nyasaye mondo miwa thuolo mondo konywa mondo at least productivity odhi malo wakite gimoro yo fuko wa Nyasaye mondo gwedhu bed gi higa manyien maler kendo ng'wono mar Ruoth Nyasaye mondo taw gi families. Ero kamana ahinya wacho maler ahinya Shilo Lang jalonye weche mag uchumi to gi